Apisas adek mag dech Kenya miluongo ni NCPB manyo omaki odhiambo manyoro ewi mibadhi mar mbolea ma bandia igeno chwal e doho kiny tich ang'wen. Apisago magin kaka Joseph Kimote ma en jata tije mar NCPB, John Matiri maneja maduong' matayo ohala gi nyiewo, kod John Ngetich ma en jagoro mar bodno nyogeng'negi e tesend obila ma Muthaiga. Okil margi Danstan Omari to ramo ni apisas go ne omaki e yo ma ok owinjore, ka bende olero ni apisa ogai mar jomin buche odonjonegi gi ketho mar tiyo marach gi apisi margi kaachiel kod ketho mar kelo mbolea ma bandia e dech piny owacho. Omari olero ni ketho go ok mien apisas adek. It does not confer at all any benefit to my free clients. Actually, the offenses, if true that that is what my clients will face, should be under the penal code. It does not have anything about the ethics and anti-corruption.